oganda e thiro midhiero ne. To county governments, anyalo wacho ni wang'ni for the first time, I think almost all county governments e Kenya ka, kok over 40, osekadho chik mar climate change. To chik ni kadhe mondo mi wa open our counties to donor funding, mondo wa receive kata grants manyalo konyowa thiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Nikech iyudo ni gini ok en an individual responsibility, ok en government responsibility kende. Iyudo ka thoth jowa samoro mapok oyudo tiegruok moromo, iketo mana mainogi ni sirikal emonego bed ni timo gigi te. To achiel kuom part mag chike mwaloso en ni wa mainstream climate change adaptation and mitigation measures by keto pesa e departments te. Iyudo ka climate change affect every department. Koro ni part mar policies mwaloso en ni nitiere percentage of the development money monego bed ni keto aside ma dhi telo kata dhi bedo idhi tigodo e dhiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Koro iyudo ka, for example, the department, inyalo wacho ni department mar roads, nitie pesa mar development budget around 2% ma ikano, iketo special purpose account ma inyalo ti godo e thiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Koro ni kasa ogik mantiere need to support communities, iyudo ka nitiere seche ma koth chwe kabisa ma areas mar the lowland bedo affected. Koro idwaro ni mondo gibed displaced, maybe gidhi nyaka omigi kama ginyalo dake, chiemo ma ginyalo chamo. Koro pesa ni nyalo konyo midhiero ailago. Koro iyudo ka part mag chike mwaloso en keto framework ailago mondo bed ni climate change en gima ok ni department achiel ema implement. Kaka inyalo wacho ni department mar environment and climate change ema implement kata ema kano pesa. Koro pesa ni ipoge te, nitie percentage ma wuok kuom departments te mondo konywa. Eric, erokamano ahinya. Adwa natiek kodi kimiya wach mari mogik kar kanyo e chenro mabedo go okinyi ma kawuono. Ote mari ne telo moro amora mantiere ma ponono koketo maino mage e kedo kod lwenjegi mago maga lokruok maga kor lwasi. Eric. And pattern shot mara nyalo wacho ni climate change mitigation and adaptation ok onego bed ni waketo ni en mana mar national government kende kata global organizations kata countries. Waduto te wakaw the initiative mar ensure ni warito alwora marwa. Ka nitiere the need, war ensure ni kata at least once every month ipidho kata yien achiel kende mondo mi warit kor lwasi marwa. Koro en initiative marwa waduto mondo wabed involved e program mar climate change ni, either by taking individual steps wan wawegi wakaw gini kaka marwa, wa affect wate. Koro mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya Eric Omolo mano MCA ma Homa Bay East kom thuolo matoko do kinyi makawuono. Aduogo e studio karka mondo mi akaw paro mopogore kantiere karka Brenda Ongalo. Acha kodi wach mogik memiyo akawatieko sando gi thuolo dakika 4 wati kode makare kachiel koda ka Eunice kawatieko. Wach mogik madabet godo kawuono en ni mana kaka Eric owacho, wach mar climate change en gima ni kodwa, en gima onego bed ni wadil godo kiwan. To kaka wacho ni onge ng'at achiel manya wacho ni en onya deal gi climate change, ni koro wawene serikal kende kata wawene international community kende. But it's also time mondo let us change tact. Pesa ma wasebedo ka warito ni wuok global north cha, wano ka